Joyal bura ng'wen koro yudo thuolo mar bedo joyal bura mag doho mar appeal. Kamoko ariyo to puodhi ni doho mamalo. Joyal buchego to nonro margi chalo nade? Mane penjo ma Lydia Okeyo penjo kendo chako duoko ubende. En fungruok ne joyal buche auchiel go mosebedo karito kuom thuolo mondo mi opuodhgi. Joyal buche ma opuodhigo ni kod lony e tijgi mar yalo buche. George Odunga, makoro bedo jal bura mar doho mar appeal, nonro yango inopuodhi kaka okil e higa mar 1995 eka nodonjo e doho ma pacho ka higa mar 2011 bang' tiyo kaka okil kuom higni 16. Osetie doho ma Milimani kama nyoyalo e buche bura kamoting'o chike mag arita ahinya higa mar 2015 kane jonjore thoro monjo boma ma Nairobi kod gwenge moko e pacho ka. Bang'e nobedo jal bura e doho ma Machakos higa mar 2017. E higa mar 2017 nong'ado bura ni apisas mag duol matayo yiero pacho ka IBC ne ni apisi tok chik mana ndalo achiel kende tibago yiero mar 2017. Bura mane doho duogo wito oko. Bende noyudo mich bang' yalo bura mane okwedo riembo mar Miguna e pacho ka. Agri Muchelule nochako bedo jal bura e higa mar 1982 kama noidho e ngas mochweyo donjo nyaka e doho mamalo ma pacho ka kata High Court. Kasani en jang'ad bura e doho ma Milimani kama oyale buche mag familia. E kinde machien, Muchelule nosebedo jakanyo maduol mar jong'ad bura Judicial Service Commission JSC. Kata kamano, chin mibadhi moko semiene manomiyo ndalo moko make kod obila mag okwach kich. Jang'ad bura Weldod Korir en achiel kuom jogo makoro yudo lemo mar bedo e doho mar appeal. Oseidho ngas koya jalup jachan chenro mag doho higa mar 1992 nyaka jang'ad bura mar doho mamalo madondonjoe e higa mar 2000. E higa mar 2019 maneno gai mar doho mapacho ka David Maraga noyiere kaka jang'ad bura mayalo buche mag ratiro mag oganda e doho ma Milimani. Motelo ne chamo muma, Korir ne tiyo kaka jayal buche e doho mamalo mar Kabarnet kod Kapenguria. Profesa Joel Ngugi, nonro mar sombe yango inoyudo digri ma somo weche mag chike e mbalariany ma Nairobi e higa mar 1996. Bang'e nomedo tiegore weche mag chike e mbalariany ma Harvard. Noduogo puonjo chike e mbalariany ma Washington Seattle e higa mar 2004 kama noyae modhi obedo kile kambi mar Foley Hog kama noyalo e buche mopogore opogore. Bang'e noduogo e pacho ka mobedo jal bura e doho mamalo ma Machakos e higa mar 2011. E higa mar 2012 ogai mar doho noyiere kaka jatelo chenro mag lokruok e bad migawo mar doho are higa 2012 nyaka higa mar 2016. Evans Kiago Makori ma opodhi ne bedo jang'ad bura e doho mamalo ni kod lony e weche mag chike manoyudo kokalo e tiegruok e mbalariany ma Nairobi. Nochako tich kaka jal bura e doho mapiny e higa mar 1997 eka bang'e nobedo jal bura e doho mamalo ma Milimani e higa mar 2004. Elizabeth Omange bende opodhi ne doho mamalo ka nonro koro yango ni noyudo tiegruok e mbalariany ma Nairobi e weche mag chike. Eka bang'e nomedo tiegore e weche chike piny Japan. Nochako kaka jal bura higa mar 2000, bang'e nobedo karan mar doho mamalo chakre higa mar 2012 kama notiye kuom higni 2 e doho mayalo buche mag alwora kod lope e doho ma Milimani County ma Nairobi. So help me God. Lydia Okeyo, Ramogi TV, Nairobi.